Ka ogone Nyasaye erokamano mowalo thuolo kod kinde mondo mi achopie Lolwe TV mondo mi awachie wach Nyasaye. An jatich Ruoth Lucas Onyango Koth, an wuod Semereru, aleme kanisa mar ogwedhi Neno e bwo Pastor Joseph Odanga gi bwo Cardinal marwa Daudi wuod Jesse. Ang'at mowar ahero Ruoth Yesu. Abro dhi ndiko mawindiko wacho ni Nyiseche manono kod Nyasaye mar adier. Ndiko wuon to wacho: Un jo Israel, winjuru wach ma Ruoth Nyasaye osewachonu. Kik uluw timbe ogendini mamoko, kendo kik chunyu parre kuom honni muneno e kor polo, kata obedo ni gimiyo ogendini parore. Mane wach Nyasaye. Achiwo ne Yesu duto, kata teko ma an-go. Agone Nyasaye erokamano moloso thuoloni kod kinde Jumapili majaber mar mondo mi abedie Lolwe TV ayali Yesu ma Nazaret. An jatich kodu Jaote Joseph awuod Odanga, awuod Kisumu, ajakano Kabonyo e dala mar Kowiti. Ang'ato mowar ahero Yesu, aleme bo ogwedhi Neno. Kamora mora mar janeno, kamora mora ma initie janeno mar Lolwe TV, chunya ogombo mar mondo mi iket mana radio, mondo mi iketie Lolwe TV, nikech mano e karwa kendo mano e dhoot matayo joyalo maber kendo joyalo yudo mich mar Nyasaye kuwuok kanyo. Moloni abro lamo kod Nyasaye kaka asewacho mondo mi wadhi injili mar Jehova. Wagoni ni erokamano Ruodhwa, chunya osegoni, erokamano kuom lochni kod tekoni. We mondo mi gwedhi dhako moro kendo gwedhi dichuo moro, to moloni gwedhi injili ma kawuono chieng' Jumapil. Awuro maler Nyasaye jagi anoka, Jehova timie ono kod ranyisi, we one duong' ni kod lochni kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Mokwongo kaka asewacho, an Jaote Joseph, abro dhi e muma mar Jehova ma ibro somonwa kod jatich Nyasaye, bende watiyo kode kata en japuonj mara e bwo kanisa kama nitiere, iluongo ni jatich Nyasaye Lucas. Obro somo kodwa muma mawuokie Jeremia chapter 10, Jeremia 10, ma wiye malo wuoyo kuom nyiseche manono kod nyiseche mar adiera. O chunya ogone Nyasaye erokamano moloso thuoloni kod kinde. Chunya ne gombo mondo mi awuoye kod dhako moro kod dichuo, nikech nitiere weche moko ma osebedo ka ketho kinde. Ipo ka nitiere oganda mamoko ma osebedo kalamo nyiseche manono. Ing'eyo ni nitiere nyiseche manono makata samoro kata kama iwuothe, ipo ka nitiere gik miromo godo to gin gik manono, gik ma oseketho peseni. Inyalo po kiwuotho kuonde mag jonabi, po ka jonabi miwuotho kuomgi nitiere gik moko ma gin go ma ok owinjore. Samoro isedhi kuonde mag ajuoke to ipo ka kuonde ajuoke midhiego, kata kamano muma puonjowa kaka gin nyiseche manono. Wan kod gimiluongo ni nyiseche manono. Nyiseche manitiere gimiluongo ni nyiseche manono. Nyiseche gi osebedo kapo ka kedo kod ngima mar dhano. Oganda moko osedhi kuonde mag ajuoke mondo mi ajuoke okonygi. Kata kamano giseromo kod gik manono kendo giseromo gi gik moketho ngimagi. Inyalo po ka in dhako maber ni wuok kendo ni dhi ka juoga, ni po kidhi dwaro gima ber. Samoro ni wuok kidhi ni mondo mi dwari kwiri odi. Ipo ka seche manyi wuok kendo nyidhi dwaro kwiri odi. Po ka gik manye yudo kanyo gin gik mopogore. Gik matimore ngimani ipo ka gigi jogi. Ipo ka nyidhi mondo mi dhi dwar kwiri odi. Kata kamano isepo kiromo gi Kisaran, seche miduoge dier odi kuri ka chuori ogoyi. Pesa to ni iseketho kendo gik madongo osetimore. Ichake doko kama chielo ipo ka gin mana gik makamano. Ada wuoyo kuom mama wuoyo kuom nyiseche manono. Ang'o mosetimore kit ngimani momiyo Ruoth Nyasaye kono kaka nyiseche manono. Samoro isebedo kila mo Nyasaye tilame ka chielo kod chore. Jehova kono kaka mago gin nyiseche manono. Samoro isepo ka initiere dirodi to gik mitimo ok timre ni maber. Jehova kono kaka nyiseche manono. Ada wuoyo kuom nyiseche manono. Nitiere oganda moko idire dala kama ginutiere. Idire dala kuma ginutiere. Negi seoma juoke moko. Juoke gino oguro yedhe moko idire dala.
Poka seche mane guru yadhane kama. Ni gure mabara kiwacho niya. Kabuno ni tasao maduga mubuki Tanganyika. Erio sebiro kendo osaloso na dala. Onge ng'ato mano ire nyathina. Eka kindi poka nyathima gokongo. Agone Nyasaye erokamano. Ipoka nyathima gokongo makiromo gode street. Tipenjori ni to. Manyajuoga ukau kuma pesa mang'eny. Najuoga dhi loso na dala. Ajuoga dhi loso na nyithinda. Kata kamano tang'o mosetimore. Samoro nyomi yath kuwacho ni mae en yadh era. Seche midok kod yadh ni dier odi. Ikipoka lwinyi muoch. Dhano nogore magik moko otimore gik ma ok odhi okare. Muma wuoyo kuom nyiseche manono. Iwinja nade kama intiere. Samoro yedhe dwaro tich. Yudo tich maber kendo yath to nomiyi mako godo tich. Seche manye mako tich kod yadhni. Eka ipo katijini koro kethore. Iwinjo dhako kod dichuo. Muma wacho ni duogo kuom Yesu. Wuono wan kod Yesu meneja. Jabu kumuna rudhi joke moyie. Ubiro golo weche matak. Ubere ni odi osekethore. Jehova biro golo weche matak. Ubere ni dala unyo nitiere weche matak. Ubere ni anyuola nyoramo. Ubere ni salamo jiseche manono. Jehova wacho ni ang'un pile. Abiro weyo ni maricho ni duto misatimo. Dwaro ni mondo miduogi ira kendo. Jehova wacho ni kata satimang'o. Ulo wacho ni duogi ira kendo. Abiro golo weche matek. Kata bed mana nyuola nyoramo. Kata bed mana ni isewuotho nyaka e bwo nam. Kata bed mana ni isedhi kuonde mag majini. Kata bed mana ni nolam. Kata bed mana ni dalani nochwadi alwata. Kata bed mana ng'o mosekethore ngimani. Kata bed mana ni iselamo nyiseche manono. Kata bed mana ni isedonjo Illuminati. Kata bed mana ni isedonjo e piny official, piny joke moling ti. Kata bed mana ni luori kod rombe. Kata kod diek. Jehova wacho ni duogo kuoma. An bende an aduogo kuomi. Jehova wacho ni duogo kuoma. To an bende an aduogo kuomi. Iwinja nade kama intie. Nitiere oganda mosewuotho. Seche magi wuotho kamano to gidwaro ber. Diere ni onge ng'ato manyalo wuotho ka ok odwaro ber e nyim Nyasaye. Seche magi ng'ani wuok maber kowuotho. Wuok e ode osenyisa ni nitiere ajuoga moro maber. Wuok e ode konyisa ni nitiere jalemo moro maber. Yuotho kendo ne dwaro gik mabeyo. Seche mane wuok e Dio to ni parodi. Sama ni wuok e Dio to ni paro chuori. Samoro dichuo manyo kendi kabara dichuo ni nyo ng'ato oselalogo. Samoro nyo dak ni nyo bara to ipo kada ko wadu oselalo gi chuori. Agone Nyasaye erokamano. Muma wacho ni kata isetemo. To nitiere geno kendo. Kuom dhako moro mawinjo ka ode okethore. Jehova wacho ni nitiere geno kendo. Kuom dichuo moro mawinjo ka ode osekethore. Iwinjo dhako. Iwinjo dichuo. Kawuono tinde nitiere weche matek. Momako kit ngimana. Makata kabede kanisa na kata bede oda mar lamo. To winjo ka gigidhe kod ngimana. Nikitaudo ka chuo osechopo higni 35. Chuo weyo utegi kendo utegi kethore. Agone Nyasaye erokamano madwaro reso od dhako moro. Ipolo ka higni 30 nyaka 40. Kanyo bende mamono weyo utegi. Winjo gini jochiende. Jok mane otho kane onge ber. Dieke mumane giduogo kare midhiambo. Gidwaro udi makwe nitiere. Kaido kumo sana kata sani. Mido kum Yesu mineja. Jehova biro reso dalani kendo Jehova biro reso odi.
Jehova wacho na biro duogo kendo. Kata bed mani negi kwanyo tiendi. Ipo kaonge kokinyal wuotho. Onge gima ber manyalo timore ngimani. Jehova wacho ni anaduogo kendo. Jehova wacho ni anatimni kendo. Mumane wuoyo kuom nyiseche manono. Iwinja nade kama inutie. En Nyasaye mane milamo. Kawuono chungo jagruodh muma. Agonya gore jokimoyie. Nyasaye mane otimogo kama donge pinye masera. Ubiro timone dhako moro kawuono. Ubiro timone dichuo moro kawuono. Mawinjo ka ode osekethore. Winjo kaka mobet onge kod kwe. Winjo ka kanisa ne okethore. Kama inutiero winjo ka gik moko timore. Gik matimore ngimane ojoge. Poka gik matimore ngimane ojoge. Weya chungi ajabu simba. Chungi nyarombo rudhi jokimoyie. Saye mane timone Musa buda mam. Winji. Wan kod okang'. Seche mane Ruoth neneno ni mondo mi odhi wayi Petro Uriona. Eka nodhi bochopo e dho nam. Ang'o ng'icho. Rango dire nam to rango oko. Wacho ne Petro Uriona ni winjo. Bende dadonji yini kendo mondo mi adonjie. Wacho ne Petro Uriona ni bende dadonji yini. Eka Petro norange mos. Wacho ne japuonje nyalo donje yie. Yogo donje yie ong'iyo oko. Jawulo oseng'iyo nam. Kawuono ni ong'iyo dhako moro. Kawuono ni ong'iyo dichuo moro. Mawinjo kaka ma inutiere. Dalane osekethore. Agone Nyasaye erokamano. Eka Jehova wacho ne Petro Uriona. Ni winjo Petro Uriona. Bende dikaw gogo beduoke nam kendo. Ang' Petro Uriona wacho niya. Japuonja selupo tieno tulu. Okagi gimoro kata matin. Nitiere dhako moro ma osebedo kolemo kuom higni mang'eny. To Jehova pok otimone. Kendo winja nade kama inutie. Nitiere dichuo moro ma osedwaro tich kuom higni mang'eny. To Jehova pok otimone. Winjo ka Petro wuoyo kod Yesu. Jehova wacho ne Petro ni ayuijo Petro. Ani Nyasaye mochweyo polo gi piny. Ochweyo nam kod gode. Ochweyo gik mineno gi gik moko ne duto ni alwata. Petro ang'iyo wang'. Ukoni bura kisewacho to anatim. Emomiyo Petro nokawo gogo kendo noduoke dire nam. Gi kanyo nogo. Seche mane Petro nogaro gogo dire nam. Eka gogo noduogo kod rech. Iwinjo ka yini ni kanye. Bi yini nyalo mako gimoro kawuono Jumapil. Bi yini nyalo reso dalani. Ang'o medo mako sane. Mangi dhi gudu nyime Jehova. Iwinjo ka ng'omo dhi lamo gudu Nyasaye. Nona ni na chunyi kama inutiere ta ng'omo wadhi lamo gudu Jehova. Seche ma Petro nogo chonge piny. Ukoni Nyasaye ni Ruoth adier. Seng'eni ni Ruoth adier. Eka Jehova ang'orango Petro. Wacho ne Petro ni winjo Petro. Kawuono analoki jayuaji tiende ni gogo. Ubedo ni dalani osekethore. Wan kod geno kendo. Muma puonjo wani wan kod geno kendo. Kata bende ni weche tek. Kata bende ni odi osekethore. Bachuri mane igeno. Noma ikode dhako moro. Kata bende ni dichuo mano kendi kabar. Jopinyi no orundo. Ipoka jopinyi otuo tich. Ipoka jopinyi otuo tich alwate. Ipoka tijege otuere. Onge gima ber ma dichuo nyalo neno. Chuo ni koro lokore ka chokore e dino taon. Wuotho ka nyamburko onge kwe. Kinyi kod otieno winjo ka ywak. Konyane ni to natimo ne ang'o Nyasaye. Nitie geno kendo. Kawuono nitie geno. Yie mane Petro Uriona nobeto nitie geno. Agone Nyasaye erokamano.
Iwinjo dhako. Kata bedi mwandu norume lweti. Biro di nofuonjore. Iwuotho ka jakwecho. Iluoko ni mon eka dichieng'. To chonine mane ndiko dhano. Muma puonjowa ni kaido kuom sana. To nitiere gimiluongo ni geno. Kata bed mana ni jochienda noramo. Nyithindo mane inyuolo kaber. Nyithindo gi pok okethore. Jehova wacho ni nitiere geno. Mondo mi nyithindo gi kargi ochako losre kendo. Agone Nyasaye erokamano. Wuoyo kuom jaguru ni jokimo yie. Ani Johana none ni chula marifa timo. Kotucho wenge Johana kachiro kod mulo. Johana ngamulo wange okonea. Jehova imiya wanga neno koso. Johana penjore kama inu tiere. Jehova imiya wanga neno koso. Johana ngoneno Jehova mangongo. Neno ka Jehova obeti ni mukomo duo. Bwoko mane Jehova no obete. Angonena tunge mage Jehova. Neno kaka polo chal. Neno ka Jehova obeti mukomo duo. Neno kaka koth chwe dier piny. Johana penjore. Jehova imiya wanga neno koso. Ngene wachenge matotek jothurwa. Ka kodok kuom Nyasaye miwuoro. Wuoyo kod dhako moro kod dichuo. Baido kuom Yesu. Kata beni weche tek. Kata ne beni ni weche ne tek kuom Johana wuda mtai. Johana nochung' kuom Yesu misango. Kata beni na ni dhier norajo. Kata beni na ni tho chopo. Winjo nyamera chung' kod Yesu. Winjo wadwa chung'ie kod sana. Wuoye kod Jehova matimo. Ani ana mejari falwile no dhe. Dhako wangu wuotho mos. Wacho maber ni kawuono ne. Kata obedo mana ni weche teke manade. Remo mosechwere ya. Kuom higni mang'eny kawuono. Asebedo kod yienea. Kanga mulore kalao Yesu. Kumanda rudhi jokimo yie. Luongo na gonya rudhi polo. Jalo matimo gi kamadanga penye masera. Wuora biro gonya weche matak. Sana biro golo weche matak. Gikanyo nogo. Seche mane. Ana majari fanuel. Gikanyo nogo kaka no mulore kalao Yesu. Remo no chung kanyo kod kanyo. Hamona chandi. Kuom Nyasaye winjo kamo machandi. Biwinja. Winjo kamo machandi. Kirgi machandi kuom Yesu komanda. Kila nina gima chandi kuom Yesu. Samoro nitiere wacho matek. Ma osebedo katimore ngimani. Mumapuonjo waka wacho niya. Nitiere jok mamayo Nyasaye. Jok ma osebedo ngudi kuom Jehova. Chieng' moro achiel. Ka jonabi mag Nyasaye ne wuotho. Kane gipo ka gichopo e dala moro. Ne gidonjo e dala chi Sunem. Seche mane gidonjo kanyo. Ne gidonjo karangi chiwelo. Keche ne kayogi. Angi gikwayo pi modho. Agone Nyasaye erokamano. Kamiwinja. Seche mane jogi osekwayo pi modho. To noyudo ka chi Sunem. Chunye ne chandore. To ang'o ma na loso ne jotich Nyasaye. Ing'eni ngima ni nitiere gik manyalo ging'o ni mwandu. Aparo diere dalawa nitiere gima noging'o mwandu. Winjo ga kama miwinjo. Samoro nitiere gima isemayo godo Jehova. Ipoka kuma nitiere ionge kod kwe. Seche mane idhi ikaluongo ne Nyasaye. Ang' jatich Nyasaye no olamoni. Tich Nyasaye no olamoni maber. Singo ni kod ajabu rudhi jok moyie. Iwacho ni Nyasaye ni winjo Jehova. Wuono ni eke timona maber. Iwacho ni Nyasaye ni winjo Nyasaye. Wuono ni eke changa japuonj. Iwacho ni Jehova ni winjo Jehova.
to kata kamano okisedok kuom Nyasaye bigone Nyasaye erokamano. Ing'eyo ni seche mane chuso neno noneno jotich Nyasaye noyudo kodong' kod mo matin, noyudo ka en kod mogo matin, mino oloso ne jotich Nyasaye bochamo. Muma puonjowa ni Ruoth Nyasaye nogwedho chi Suneno, dapige nobedo kod mo mopong', kendo deche nobedo kod mogo. Agone Nyasaye erokamano. Samoro nitiere gimoro ma in godo e kit ngimani, kendo in godo muma wacho ni wilo kod Nyasaye kuom weche matek. Samoro dalani kethore to in kod pesa, ang'oma mondo iwilo kod Nyasaye. Iwacho ne Jehova ni winjo Nyasaye, mae gima sekelo ni kawuono. En ang'o ma Nyasaye nyalo golo richo? En misango mane madamiyi Jehova mar mondo mi atimnago maber kawuono? Nyasaye ang'o madamiyi kawuono Ruodha mar mondo mi atimna maber japuonj? Emomiyo asabiro iri kod sani awacho maber ni komone Ruodh jokimoyie. Jauli biro paro dhako moro kawuono, osani biro paro dichuo moro kawuono, mawinjo kaka ma en tiere, winjo kosegike korot, moro amora motemo timo, poka gigi ok otimore ne ngimane, pona komotimo maber, poka rodhono kod maricho, kona temo timo maber, poka gik maricho maneno, kona temo dwaro tich, poka gik magore matimore ngimana, poka tijego ok anyalo yudo. Asewuotho e wiye, asewuotho e kambi duto, wuotho kod barupega, kata kamano ji ikawo, an ok okawo kawuono. We ang'na lam kod Yesu, winjo wachone nade kuma intiere. Jehova wacho niya, kata bed ni jochiende noramo, ne gisetuo tich e lweti, kawuono ni ibiro tiyo kendo. Ma kiwuok ka kana lamo kod Jehova, idhi yudo tich kuom nying Yesu ma Nasaret. Kata bed mana ni jochiende notuo ima ok nyal nyuol, ibiro nyuol kawuono kuom remb Yesu. Kata bed mana ni odi nokethore, ni chuore noringo, beni notuye kod bilo, kata notere piny ofisial, notere piny joke moling' thi. Samoro thuonde ema ne ninde kuome, moro pichane thuonde ema ne ninda, samoro pichane noketi agulu, moro pichane noketi e bona. We awuo kod sana, wuoyo kod Yesu mineja, wuoyo kod Yesu agonya, agonya mano gonyo gik motwe, Jehova biro gonyi sani. Kata beni ne kitanda mar midekre, nosa twe kod gik mag penyni, Jehova biro gonyo weche matek. Agone Nyasaye erokamano. Manyomiyo Jumapili mokadho, kanyalamo kod dhako moro Yesu e TV, to dhako ni nyo wachona, nyo odwoko report kowacho niya, ite nyochoko winjo wach. Seche manyalamo ne Nyasaye, nyo po ka gima nyocha timore ite, nyo gimoro wuok e ite bigino lwar piny, biyo po kochako winjo wach kendo, kanyochoko winjo wach. Mama Nyasaye mondo gwedhi kuma intiere, kendo mere keto Lolwe TV okinyi kod otieno, ka iwinjo chenro mag injili. Agone Nyasaye erokamano. Ne mine ma nyoduoko erokamano, jok mane chalamo go Nyasaye Jumapili mokadho, jomoko nyosedok e utegi. Agone Nyasaye erokamano. Bungore pak mondo mi odogo ni simba. Sagone ni erokamano Ruodh joke moyie, jok manyogo erokamano Jumapili manyokadho, manyose neno locho mar Nyasaye, oganda manyose dok e tich. Agone Nyasaye mondo mi omed gwedho kuma untiere. Mae momiyo kawuonone adwaro dhako moro kod dichuo mawinjo koselamo Nyiseche manono, winjo ka gik matimore ngimane osetamore, osewuotho kuonde mag ajuoka, osewuotho kuonde mag jolamo, winjo ka chungo Yesu mineja. Agone Ruodh joke moyie, saye matimo gik madongo, Jehova timone dhako moro, Jehova kawuonone, saye biro timone dichuo, jawulo kawuonone, Jehova biro timone dhako, kawuonone godhiambo, Jehova biro timone dichuo, Jumapili ma kawuono
simba. Asesare ka nyim polo kod piny. Jehova timne dhako moro maber. Jehova gonye ng'at madwaro tich. Jehova gonye ng'at madwaro ode. Jehova paye ng'at madalone okethore. Saye paye ng'at matuo manie kitanda mane midekre. Uru malaria so timne ng'uono kod herani. Dum kod pak mar Nyasaye. Mondo mi odogni kuma nitie. Lorin tuori bi pian kon pas tiri klorin mostin. Agone Nyasaye erokamano ruodhewa. Nyinge mano kod teko mondo mi midung semba. Jehova ibera manyaka chieng' rabi. Uru malar kik ikal kawuono ma oketimo Will Abraham kawuono kik ikal ma oketimone maber. Jehova lochne kuom yie kod tekoni mang'ongo e nying Yesu Kristo ruodhewa. Amina. Agone Nyasaye erokamano. Jaler mar polo ma jachwech kendo jagachi jok moyie. Jehova mondo mi ogwedhe na kamora mora ma intiere kaka asewacho jatich kod Jaote Joseph wuod Odanga wuod Kano kabonya ng'at mora ero Yesu aleme buo gwedhero neno moloyo ne ka idwara kata kidwa wuoyo koda ayudo radio dala mar Saye ka namba 90715668142 ama 0101933069 namba machielo ni 0723933069. Nyasaye majangono mondo mi ogwedhe na kamora mora ma intiere. Happy Nyasaye mondo mi ogwedhi oganda duto manie pinye mangima. Amina.